Obila e gwenge ma kono ine kaunti ma Bomet ochako timo nonro e wi gima ne nyalo miyo dichuo moro ma hike ni e diere neg nyithinde 2 kuom golo oko wiyegi. Geoffrey Kipkemboi, ma en jahigni 35 matiyo tije lwedo e kuonde kunyo machiegni kanyo, wachore ni notimo tim makamano tok duogo pacho kowuok metho otieno manyoro, gima noweyo jodak ma kono gi buok. Kaunti komanda mar obila ma Bomet Edward Mbwanga kayango wachni nowacho ni obila pok ong'eyo ler matut e gima ne nyalo miyo achijno masani nitiere lwet obila ng'ad ng'ut nyithinde 2 ma johigni 2 gi johigni 7. Ringre nyithindogo eko notere kar kano ringre od thieth ma Kapkatet kirito timonegi bero. Aliishi na huyu mke karibu mwaka moja, lakini si pipi yake. Alikuwa watoto alileta watoto 2 na anazaa moja, lakini saa zingine tunasikia wanakombana, saa zingine wanapigana. Hata vile tuliambiwa watoto walikuwa kwa nyanya yake juzi. Sawa, wakati tulisikia leo asubuhi kuna mambo imetendeka, kashanga. Kwa ile kitendo imetendeka hapa, nimesikia asubuhi hii ya leo, na kitendo ambacho nimesikia baba ya watoto 2 nasikia wamekatakata. Sasa ile na wahimiza vijana wengine na watu wote wa hii kijiji yote hii yetu ya Posta waachane na hii tabia, kwa sababu wakifanya kitendo kama hii